Machiku kani ogaye mar ODM Raila Odinga koro yangore ni dhi piem kod ji adek mamoko e laro lemo mar jakom duol matayo chenro mag riwruok pinje Afrika miluongo ni AUC. Duol mochung' ne tayo yiero no yango ni giyudo nyinge 4 mag jok ma olap dhogi ndong' ne lemo mar bedo jakom mar AUC. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Piem mapek motiep koro yangore ni dhi twere kang'none e kind ji 4 mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe ne laro lemo mag kuku mag duol matayo chenro mag riwruok mag pinje mag Afrika AUC. Ma bang' duol mochung' ne tayo yiero mag AUC yango ni oseyudo nyinge ji 4 madhi laro lemo mag jakom kanyo uting'o Anil Kumar Singh Gayan mawuok e piny Mauritius. Anil Kumar Singh osebedo jatend migawo mar weche ma oko ne piny Mauritius kuom higni 3 e kind lemo mamoko. Anil nyocha chwalo nyinge ne lemono tarik 2 dwe mar 8 2024. E duolno yango ni oyudo nying mar Muhammad Ali Yusuf tarik 2 dwe mar 8 2024. Muhammad Ali wuok e piny mar Djibouti e lony mare. Muhammad osetiyo kaka jatend migawo mar weche ma oko e higa mar 2005 nyaka sani. E barua ne ute fwambo giyango ni tarik 2 dwe mar 8 higani nying mar Raila Amolo Odinga ne orenji nyimgi kaka jalo manie ng'we laro lemono mar jakom mar AUC. Odinga mawuok e piny Kenya osebedo prime minister man kod teko e piny Kenya, lemo mamoko mag telo e Kenya kod bedo jambete moyiedhi ne chenro mag gedo kod dongruok e pinje mag Afrika. Nying mar Richard James Randria Mandrato bende yango ni nyochwalo odiochieng' manyoro tarik 6 dwe mar 8 higani ne lemono. Richard wuok e piny mar Madagascar kendo osetiyo kaka jatend migawo mar weche ma oko mar Madagascar nyaka higa mar 2022. Jang'wen go koro yudo thuolo mar chako chenro mar seto ombulu e konde mag Afrika ka gweno makunyo pea mar faro ombulu e konde mag Afrika kaka Afrika ma ugwe, Afrika ma imbo, to kod nyandwat, Afrika ma milambo, to kod Afrika ma diere. Penjo moko osebedo kaludo i jo Kenya bang' jalar komno mawuok e pinyno mar Djibouti Muhammad Ali Yusuf nyotimo limbe pacho ka kendo lero ni omanyo sir lwedo kawuok kuom jatend piny William Ruto. Muhammad Yusuf nyoromo kod jatend migawo mar weche ma oko Musalia Mudavadi mosebedo kaseto ombulu ne Odinga. Yierono igeno ni biro time dwe mar 2 higa manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV.